tangu tusumbuke leo ni wiki ya pili tukiwa tunateseka hapa na tunawekewa mikutano yenye ina faida. Sasa mimi ile kitu nasema, ng'ombe zetu sirundi baada ya siku 3. Kama hazitakuwa simerundi, tutarundi tena kuandamana, atachoka. Jodak kod johala e alwora ma Malindi mano kaunti jiwo chenro mag arita e gwenge makono. Magi tucho bang' jonjore medore e gwenge mopogore opogore e pacho ka kendo medo luoro ne jodak makono. Kaunti ma Kilifi nobedo namba 3 kuom counties manigi medruok e weche njore. Ka kata kamano, rawere mohewo 400 osendhi kendo chopgi e nyim doho ma Malindi kaka yo mar tieko weche mag njore. Usalama umekosekana mitaani, kila kona hakuna usalama. Na njia moja atueleze ya kukabiliana na hii mambo ya usalama, kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi salama bila kupata matatizo, ni mikakati gani ameweka? Wanafanya uhalifu ni watoto, sababu school fees, watoto walikuwa wanastahili kwenda, wengine vyuo vikuu hawakuweza kwenda, wako mitaani na akili zao bado ni watoto, ndio wameharibika, wako mitaani wanasumbua watu. Hawa vijana tunajaribu kotini tuone kama tutawapata, wao wameshtakiwa lakini hatuwaoni. Sijui mkiwashika mnawapeleka wapi. Hili ndio tunataka tujue, kwa sababu usalama umedorora na hawa vijana ni wakishikwa wapelekwe kotini ili tuone wanashuhudia.